Leo hii niko hapa kutangamana na wenyeji. Ningependa kujua kutoka kwao kuwezesha wanawake kuna umuhimu gani katika jamii, na hii ni baadhi ya maoni yao. Nyinga iluongo ni Ashley Sharon, aa Siaya. Guma mine kokonyowa godo gi guma ber en tiende ni wabedo dongruok, onya konya to be akonye. To ka wamiye campaign to onge gumokonyowago, ok wane dongruok moro amora niwach inyalo konye to kiny king'ise ni idwa mondo okonyi to ok onya konyi. Koro guma dawach gi mine manomi telo, giteme youths kaka wan, wabede wabede malo matin mondo kiny bende wanyalo konyowa godo jowa moko matindo ma kiny biro gi. Niwach ka kaka wan joma nyiri chuo bende oting'wa bende malo mondo wabede jomotegno mondo ka wabedo kumoro achiel wabende wameno kaka wabende wabobedo mine wabobedo malo wabo konyo godo joma tindo mabende a piny. Gi nyinga iluonga Daniel Onyango, idak Masiaka. Adwa wuoyo kuhusiana gi empowering women. En gino maber kendo ma maber kabisa ki empower ng'ama mama, i empower the whole nation. Kendo waseneno examples mang'eny gi wamama manotelo chien kachande kane gitiyo maber kendo ne gitiyo goganda kendo ne gitiyo noganda maber. Waneno kata example Homa Bay, waneno ka mama tiyo kanyo maber kabisa mohingo kata na chuo mane wayiero chien ka. Mar ariyo, aparo ni mama bende nitie moko mose ose disappoint wa kabisa. Iyudo ka mama nigi ujeuri koyiere, iyudo ka ongo, moko onge luor. Aya, an kod nyinga Dwa Jacob Modipo, ajadak Masiaka. Kawuoyo kuom ting'o joma mine malo, yore mag tije kata yore mag telo, en gima ber kabisa kuom ting'o joma mine malo nikech ing'e ni minego gin ema ginyuolowa to miyo emotiyo to miyo mong'e nyathi chamo kowuok tine nyaka duong' mare. Koro ng'ama miyo en ng'ama koyudo tich to en ng'ama bo paro ode, bo paro nyaka oganda mag jok ma kumonyuoleye kod kumotedeye. Kik sama imi ng'ama miyo tich kata imi ng'ama miyo telo timiyo piny ngima tich opogore kod ng'ama wuoyi kimi tich to bona paro family mare kende. Naam, ndizo semi za wenyeji wa hapa Siaya. Kwangu sina la ziada, narejesha usukani kwako Joyce. Mimi ni Mulindi Keri. Haya, asante sana Keri Mulindi. Mano mana jafwambo marwa e kaunti ma Siaya. Mulindi Keri ma bende oloso kod jopiny e kaunti ma Siaya. Owinjo paro mopogore opogore kanyo kaluwore kod mine yudo teko mathoth. Kata kamano iwacho ni weche mag jiwo joma mine gin weche ma ok nyal rumo. Achak kodi Mary Odhiambo mana mapiyo piyo e bwo nyiriri 30. Wachni mogik ka waloro twak marwa okinyi ma kawuono Mary.